Nyakoro mo jonga ya rekino machini mantiere kae nonro mag gazet chakre sani nyaka ng'oromo gan sa achiel ka watiyo kod donjo twak e chenro mar rupiny to kwadhi bedo kwa lose weche mag iwacho ni siasa mago mantiere mopogore opogore mago mag tuke ang'onon kanyo yo makare. Nyakoro mo jwang sani antie ka kod jafwambo Eric Okeo Kizito yawre Eric. Oyawre nyaklo fast. Achio makare. Koro aneno ka koth ema chwe boma. To wacho ni koth wuon chiemo. Koro dhano otiatia matek. Giting kwer, gidhi e puodho to mano makelo mogo. Weekend mar bedo nade weche mathoth bedo katimore weche tuke siasa bedo ka nitiere siasa e kinde mane irwako Jobiskop ariyo mag Nairobi ka mano Wales kaachiel koda ka Simon Peter Kamamoe kane gintiere Kileleshwa mano St Mary's Msongari. Wacho gik mathoth notimore ka jatend piny Kenya machon noloso. William Ruto bende jatend piny Kenya masani ne oloso e kaunti ma Uasin Gishu. Gigo mane neno. Ne giloso. Mano jatelo machon Uhuru Kenyatta noloso kowacho ni paw siasa ka intie andhoke. Andhoke ng'eny to nokoluongo nying ng'ato. Koro penjo nitiere. Nobedo nade? Nikech sani waneno ka koro piny mar Kenya ka jatend piny Kenya William Ruto sani koro keto maino mare duto mar siro lek mar Raila yudo kom mar riwruok pinje mag Afrika. Koro nyabedo ni ang'o ni mano achiel kuom gik moneno. Koro nying ng'ato nokowacho. Elachima bende ne nitie nyasi ma kamano bende nowacho nang'o ni nowuoyo kanyakla maonge ng'ama noluongo nyinge. Koro paw siasa ka intie andhoge nikech wacho ni en bende higa mar 2018 tok yiero ne oweyo tiyo kod jalupne ka koro nodhi moriwre kod Raila Amolo Odinga mane gitiyo kanyakla. Koro konia ndhogruok nitie kae mana kaka Yesu bende nondhoge okonia weche mag andhoga gibro mana rumo ka mapiyo gibodhi mabor Cleophas. Nyakoro mo jwang mane mantie ite mokwongo mar Daily Nation wanene ka achiel kachiel mana kaka nitiere kar kae magi weche mantiere kaka mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto kawacho onge meda monego beni chulo dakteche kata mimedo giwacho ni mano menda mambalang mimiyo interns kata lakteche mapuonjore monego beni miyogi. Machielo mantie en mar Uhuru Kenyatta ma bene omi pek maduong' ahinya ka nitiere kar kae. En nitiere ite mano mar ang'wen mano bende mar abich mano kama gintiere kar kanyo to ahinya gin weche kotenore kod mag thieth emang wachak god iwacho ni magi to magi andhoke mag siasa mano mabiro kotenore kod yiero mokalo mano kaluwore kod jatend piny Kenya gino ma pod jatend piny Kenya machon gino ma ne okadhe. Jatend piny Kenya osebedo koling. Koro nyoro to nyowuoyo. Koro jo moko bende wacho nang'o dhoge mag siasa gi nowuoyo kogeto ng'a. Jo moko bende wacho seche moko nogeto duol monochung' ne yiero, nogeto kanyo nogeto kanyo ji mopogore opogore siasa kae ma bende seche moko nyawacho ni jogi ne ntiere godo kato koro koneno kaka weche sani dhi oneno ka jogi ntiere kaka koro ondhoge ma ok gin kamoro achiel. Koro penjo nitiere ni to en ng'a mane jatend piny Kenya machon ne lose wiye. Nyalo bedo ni weche mag siasa masani koro lokre. Yamo lokre outo ma pek ma seche moko nyalo bedo nobago Uhuru Kenyatta. Nikech koro sani yamo mauto ka en ang'o ni Raila Amolo Odinga kod William Ruto nenre ka jok mantie kanyo machiegni nikech William Ruto sani koro nyaka sir lek mar Raila Amolo Odinga yudo lemo mar riwruok pinje mag Afrika. Koso dibeni mae achiel kuom gigo moneno kanyo kaachiel kod moko mathoth e paw siasa kae. Mano ka omi pek nyakoro mo jang so omego ite mar auchiel mano kama intie kar kanyo wadhene ite mar ang'wen kod ite mar abich kanyo kama nitie sigana ni mabende odane mondo mi wanone kar kae wacho ni yiero lakteche sirkal yango ni ok ginyal chudo mbaka bende maduogo godo e chenro mar mbako romo kawuono ka ntiere kod daktari mawuok e kaunti ma Kisumu. Cleophas koro nonyis ni gicham nyanjgi nokon gino omenda onge. Jatend piny Kenya William Ruto seling nyaka ni lakteche dhi e ng'anyo. Koro kanyo loso kanyo ntiere alama e gwenge mag Eldoret kucho e kaunti ma Uasin Gishu. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o jowadwa pesa onge makoro wan kaka piny onego puonjre mar dak
kalure kod yuto maro kata yuto mar piny. Koro wacho ni lakteche gi to onge. Ma koro nosayo lakteche kaachiel kod clinical officer mar mondo mi gidoge tich ni jopiny sandore. Koro nowacho nang'o, omenda mar piny kalure gi budget ma pacho kae thothgi dhi e chulo osara. Mano wacho nang'o, chakre tarik 15 kata tarik 17 dweni gidwa ni gidhi bed kod romo moro ma gidhi wuoye e wi budget kalure kod osara. Giwacho ni osara ma pacho kae chamo chiegni 47% mar budget ma pacho kae. Koro nonyisogi nang'o ni en adieri ma koro nyaka nyis laktechegi. Cleophas japaro juma mokalo kawacho bende ne wanene nowache kanyo chieng' tich ariyo kane iwacho ni nogolo omenda maromo bilion 2.4 mar mondo bi odhi chul lakteche matiyo yor tiegruok. Ma bende nowacho kanyo ni to ma bende ne dhi chungo ng'anyo cha. Ma nyaparo ni wawacho kanyo nang'o nikech jogi ni kod weche 19 mane ging'iyo kanyo ni ka gichungo ng'anyo. Mano wacho wadhi ng'iyane kama bende ne dhi chungo ng'anyo. Nwayudo ni mano nokochungo ng'anyo. Ma koro gi laktechegi weche pod omoko matek. Ka koro lakteche to ramo nang'o gito pod gidhi nyime gi ng'anyo. Kendo kiny ibage piny Kenya mangima counties mopogore opogore. Koro kod weche mag thieth wadhi bathe kanyo podi mano ite mar abich kanyo kama sigana machielo modan wanwane kar kae kotenore kod nurses jochiw thieth gi mantiere e riwruok mano mar Kenya National Union of Nurses ka majagoro maduong' margi Seth Panyako kendo gima yangore kaka giwacho ni ero gidwa ni mondo mi ogwe tao kendo kogwe tao wuoge lemone mosebedo kanyo kaka jagoro maduong' mano mar Kenya National Union of Nurses kawacho ni osebedo kanyo ka othiro dongruok mantie kanyo tainya bedo kanya achiel kod jo sirkal mano mar UDA kendo thiro chenro mag yiero moko pok osebedo ka timore e riwruogno mag nurses kuom higni 10 mokalo. Cleophas wacho ni Panyako koro nokawo lemo mare no mar chwalo wechege mag siasa. Koro wacho nang'o en koro chiegni kod weche mag siasa kiwacho kanyo ni ogeto lemo mar od bura mar Malava yiero mabiro kanyo. Koro nurses gi wacho nang'o kadipo nono ni Panyako ok ogwe tao to gibiro wuok e riwruogno giduto ma koro giwacho ni nyaka to gwe tao. Kowacho nang'o Panyako bende ok osebedo ka chwalo dwaro margi winjruok kanyo miluongo ni collective bargaining agreement. Giwacho nang'o ojwang'o ok ochwal ma koro wacho ni yoregi dongruok megi jatelo ni ojwang'o ok chwal kanyo. Koro giwacho nang'o kok ogwe tao to gin bende koro gidhi wuok e riwruogni. Mano kante kanyo koro mojong' ite mar abich ang' bede kod ng'eyo kar kanyo odeno dhi ite machielo ka warange ite e page mokwongo kae nitiere gimodi kanyo ni en neglect by state makoro wacho ni piny owacho oseketo gigi duto kama tek ahinya. Mano wach mantie piny mogik kanyo weche gi mag somo kayangore ni 7% kende sigana ni wuon omi pek ite mar 7 to ite mokwongo kae mane kama intiere hie wacho mane kama intiere piny kacha e weche manyien momi pek e gazet mar Daily Nation wacho ni ero neglect by state leaves education sector in private hands. Mano kama intiere yangore Eriko Keo Kizito ni 70% mago mag nyithindo modak Nairobi ka somo e sikunde mag ji giwegi 30% kende mantie sikunde mag sirkal. Nitie picha moneno kinde kata motelo kaka skul mar kuom ranyisi ma bende ochiw kar kae picha mantiere ite mokwongo no kangirange angine kanyo ma en skul boni Kandawa mantiere Kirinyaga County. Mano picha mantie kanyo kata kamano mae wach mantiere ina kanyo mano jatend migawo mochung' weche mag somo kaachiel kod gavana ma Nairobi. Mae diere mar wach matimore Nairobi ka nyathi nyuolo kochako somo mana private emitere skunde mag public yiero ji oweyo. Cleophas somo masani koro iwacho nang'o odhi e mano mar somo e skunde mag ji giwegi ma 70% mag jo Nairobi tero nyithindegi e skunde mag ji giwegi. Ma wach ma bende jatend migawo mar somo kanyo no oyango kowacho ni adier
tamalo 70 koro somo e skunde mag ji giwegi. Ma koro biro kiwacho nang'o skunde mag piny owacho koro jwang', gionge kod dongruok makare, gionge kod gedo makare. King'iyogi bende gin mago matin ma koro nyathi nyalo wuotho atua mabor mar mondo mi ochop e skul. Koro ma miyo jonyuol tero nyithindgi e skunde mag ji giwegi. Koro penjo nitie kanyo nang'o to bomenda mathoth ma imiyo migawo mar somo kanyo wacho kanyo ni kaka ma ne omigi omenda maromo bilion 668. Iwacho no omenda ni kara koro timo ang'o kokonya jiwo somo e skunde mag piny owacho. Ok ginya gero klese makare, ok ginya medo skunde mar mondo mi obed maromo. Iwacho nang'o kwan mar oganda sani koro medre ma skunde bonego bed ni medo ger, jopuonj onego bed ni ndiko, weche mag somo manyasani medo idho ngas. Manyiso nang'o onego ber weche mag somo mondo mi oluwre kod kaka ngima sani koro dhi, to mane mok timre. Koro iyudo ka skunde mag ji giwegi sani oseketo maino mar neno ni gibero weche mag somo, giketo kanyo, gindiko jopuonje, gitimo yore mopogore opogore. Kata king'iyo skunde mag ji giwegi moko nitie moger mabeyo malombo jonyuol tero nyithindgi kuro. Koro weche nitie kama thoth ma iwacho nang'o miyo ji koro dhi sani skunde mag ji giwegi. Koro kata duoko mag penj iyudo ka koro sani skunde mag piny owacho en mano ma ok ni kare, en mano man piny. Omiyo koro duoko mantiere e skunde mag ji giwegi ywayo josomo, nyithindo dhi somo kucho. Koro mag weche mag somo monego bed ni keto e yo makare, nikech piny mar Kenya en pinyno mong'e kod weche mag somo king'iye kod pinje moko mantiere Afrika kae. Ma koro ma wach ma piny owacho nyaka kete keta makare. Omenda ni en omenda makore lach. Nyokoro mag jongi ko wane weche mag somo podi chenro manyien mano mar chudo kata mag matayo wechegi mag somo mipe kata e wechegi manyien mantie gazet ka ite mar 7 malo kanyo ng'ora new format. Iwacho ni new funding model mano ntiere mana malo kanyo ma ang'wa nene kanyo achiel kachiel. Iwacho ni otimo gi e yo machal nade. Mano debed ni oduoko piny chenro mopogore opogore mantiere mag somo. Iwacho ni ero new funding model has revived technical and vocational training. Mano gima nitie kanyo. Iwacho ni TVETs go gintiere yo machal nade. E ite mar 7 nitie mana sigana 2 mag somo, mag funding kod mag private sectors. Mano kama gintiere kar kanyo. Weche mag omenda mag somo moloyo to skunde mag tiegruok mano mbalariany kaachiel kod mago mag tiegruok tije mag lwedogi. Sani koro ncho biro mopogre magalagala ma koro omenda michulo kanyo bende ncho koro med kodhi malo. Koro kano mede piny owacho ni ntiere atamalo mane gikawo, moko niyudo ka help, moko bende ne biro e wechego mag scholarship. Koro osebedo kanyo ma ogodhore ahinya ne josomo. Miyudo ka koro iwacho ni nyithindo moko koro ne yudo matek mar donjo kuonde mag tiegruokgi kaluwore kod kit somo masani. Kilifas nyaparo chien kanyo. Somo e mbalariany ne en gino mayot ahinya kata ki ipimo kod somo mar sekondar. Nikech inyayudo ka semester ne en pesa maromo kata 20,000 kanyo maka ne riwo higa to ne en 40,000 gi wiye. Koro sani to winj mana niya kos ma beche ni piny en 275 mano e higa. Koro sani obiro mapek ahinya. Koro to bende ma piny owacho dwaro mondo mi ojwal somo mag tije mag lwedogi to koro idwa no ojiwe to weche mag chudo bende koro biro mapek ne japiny. Dhi bedo nade? Penjo maduong' nyakoro mag jongo mantie kar kanyo kiwacho ni TVETs ero iloso kendo bende yo moro makare. Gichal nade? Ang'waranga ne kama chielo ka marani mondo mi ang'wane e ite mar 2 kod ite mar 3. Ite mar 2 kae nitiere kambi ma bende koro yawo odiochieng' ma kawuono. Mano mar kambino mano mar Devki. Mano mar loso simiti. Madhi bedo kacha ka iyawo ahinya county ma West Pokot. Iyawo odiochieng' ma kawuono. En gino madhi kelo lokruok machal nade ne jogo mantiere kar kanyo. Iwacho ni gin jogo ma osebedo kanyo kaluwogi achiel kachiel. Wanya neno gi e yo mane. Iwacho ni ma achiel kuom yorego mag yawo thuolo mopogore opogore mag tije e county no mar West Pokot. Eric. Mano koro iwacho ni yudre sub county ma Kipkomo e county mar West Pokot. Koro jatend piny Kenya William Ruto dhi yawo kambino maloso simiti kanyo. Mano miyude e bath apaya maduong' ma wuok ka Penguria kadhi Lodwar kucho. Iwacho nang'o en kambi ma kodhi chako tich to dhi chiwo yore mag tije ne jopiny kendo dhi bero chumi mag gwenge ma kuro. Cleophas wacho kanyo ni kambi ma kamae dhi loso simiti maromo tan 6,000 odiochieng' kodiochieng'. Mamae koro dhi medo yuto mar
kata e kaunti no kendo kata mar piny mangima. Koro en wach makare ka weche mag dongruok nyalo bedo ka imedo kanyo. To wach mantie kanyo Cleophas Oluoch ni ma bende koro dhi jiwo gedo nikech sani inya paro ka bech kembe mag simiti komedore to bech simiti kolwar piny to koro en mana gedo ka gi kacha ma ji dhi gero ute mago miwacho ni permanent. En wach makare, en mana jiwo uchumi mar piny obed kod dongruok, oganda oyud tich, ji oyud kaka konyore. Aya, mano bende machiegni kode kae jagoro mongirore migawono mano mar arita mano Daktari Raymond Omolo bende koro yango kar ka niero wacho ni Kenya nitiere kama kare kendo onge rochruok mar arita moro amora mantiere, kowacho kanyo ni mano tok Australia kod mano mar Ingereza chiwo milome margi ni nitiere kanyo mano travel advisories. Gino magiwacho kar kanyo ni en madhi kelo ni nitiere gima nyalo dwaro kata jogo madwaro hinyo jowuoth kata jolime biro e piny Kenya kama gintiere yore mopogore opogore. Mano jagoro mongire e migawo mar arita Raymond Omolo koro nyoloso mana ndalo ariyo bang' ka piny mar Australia kod mano mar Ingereza nyogolo siem ne oganda gi ka nyisogi kuonde monego bed ni kik gidhi e Kenya kae. Mago iwacho ni kuonde mogo tong' kod Somalia, mago kaunti mag Garissa, Lamu, Tana River kod Mandera kucho. Ka koro ne ginyiso jogi ni arita kwe orochre kuro. Koro jagoro mongire to nowacho nang'o, piny ber, piny onge kod rochruok mag arita kanyo. Kano nyiso jopiny kik luor, gidhi mana nyime kod tiyo tijegi e yo ma onge luoro ni piny owacho dhi keto nigi arita makare. Bende no ji oganda mar mondo ni koneno wach moro maseche moko nyalo rocho arita to gichiw lipot. Mano bende no nyis japiny kanyo. Koro en mana wach kanyo mar ni japiny kik bed kod luoro, to pinje kata bende osenyiso jogi mar mondo mi kik dhi e gwenge moko e pacho kae kalure kod rochruok mag arita. Cleophas nyakoro moge jwang' weche thoth nyaka ntiere kar kae. Iwacho ni ero reporter bende koro jafwambo obedo piny kendo rango gik mano bedo kanyo katimore higni 30 mokalo. Mano ka irango kaka nitiere Hutus uprising kata kinde mane oganda mathoth mawe 800 nowito ngimagi mano e piny no mano ma Rwanda. Waranga bathe kae wacho ni mano nitiere Rwanda genocide kata nek mathoth mano e oganda mathoth ahinya e piny no mano mar Rwanda. Iwacho ni nitie jafwambo no mabende ondiko kar ka achiel kachiel mano correspondent mano mar Nation e piny no mano mar South Africa bende kachiwo kaka gigi ne chal higni 30 mokalo ne gin nade. Mano kanyo ringre ji mane obo ibo aboy tiketo mana bathe oganda mathoth bende ringo kochomo pinje maoko. Cleophas ne en lweny malich ahinya mano miluongo ni Rwanda genocide. Niwacho ni en lweny mane oneg godo oganda mag Tutsi. En lweny mano chakre kanyo tarik 7 dwe mar 4 mano dhi nyaka tarik 15 dwe mar 7 higa mar 1994. Oganda dhod jo Tutsi magin jogo manok e piny mar Rwanda ne onegi e lweny no. Mabende ne onegi e lweny no ne gin moko mag Hutu kod Twa mane gin jogo mabende koro wacho nang'o ne neno ne jo Tutsi oruma kanyo. Cleophas kata bedi katiba mar piny mar Rwanda wacho ni oganda maromo 1 million ne onegi. Kwan makare pok oyangore ka jolony kod josomo wacho nang'o ni nyalo bedo ni jogo manonegi ne nyalo romo kanyo e kind 1,500 nyaka 1,800. Cleophas e higa mar 1990 kweth mag jolweny tama mano mar Rwanda Patriotic Front moting'o refugees mag Tutsi ne odonjo nyandwat mar Rwanda kanyo mano kane giwuok e piny mar Uganda. Kane gibet kanyo mano ema nokelo chakruok mar lweny mane iluongo ni Rwanda Civil War. Bang' higni 3 iwacho nang'o jo Tutsi kod Hutu onge ng'ano mane wacho ni ne nitie kod teko mane nyalo nyawadgi. To koro e dwaro mar kelo kwe e piny owacho mar Rwanda kotelgi kod jagono mane wuok e dhod jo Hutu miluongo ni Juvenile Habyarimana ne oketo koke
e winjruok kanyo gi rimiti kanyo mane iluongo ni Arusha Accord, mano ne tarik 4 dwe mar 8 higa mar 1993. To Cleophas gima ne otimre kanyo mane kelo lweny ni koro nobedo mojiwre kendo nobedo mapek ahinya en ni tarik 6 dwe mar 4 higa mar 1994 ne oneg jateloni, noneg Habyarimana, mano maniluongo ni mano miwacho ni assassination. Koro mano kelo vacuum e weche mag telo. Kano kelo vacuum e weche mag telo, ndalo 2 bang'e lweny nobiro mapek, mano lweny manotimre higa mar 1994. Oganda nonegi, majirani nego nyawadgi, jomoko nonege bombe e kor gwenge. Tiwacho ni lweny kanotimre, onge piny moro amora manowuok mar mondo mi ne tem dhi e kucho kel kwe. Koro oganda noneg mathoth anya Cleophas, en rapar mosebedo ga kiparo godo kanyo. To bende koro sama mago notimre kanyo, pinje kata piny mar Kenya bende seche moko gik moko timre, tiwacho nang'o, waket wang'o kur wang'e ni gik manotimre. Nyaparo pinywa kae higa mar 2007 tok yiero lweny nobedo mago mag yiero. Koro kanyo bende minyiso nang'o, samo gigi timore wang'e ne piny mar Rwanda ang'o manotimre kucho, joka nonegre, oganda noneg mathoth Cleophas. Nyakoro moge jwang' weche mathoth pontie karka kalokruoge mathoth bende ne otim karka. Iwacho ni jopiny Rwanda ponono ok de gier mar twak kata mar wuoyo ahinya kotenre kod nek manotimre kanyo, kata mulong kanyo ni genocide notime e yo machal nade, lal manokelo mago mag ngima mag oganda mathoth manoketogi kama chal nade. Iwacho nyaka sani dhot miwuoke ok ndike opande mari, en gino mane ndiko kinde machon. Ka iwuok Akwa, iwuok kanyo ija Hutu kosi ja Tutsi, indiko kanyo e kipande mari. Mago duto ne ogol, kendo kaluwore kod jaloso sirkal mano mar Rwanda nowacho ni gigo duto gin gigo magiikore mago mag neno ni oganda yudo chang e yo mapiyo kata e chunygi mahie. Nyakora moge jwang' e ite mar 8 kantie sigana moro modani warangi, nitie jal moro ka iluongo ni Duke Nyabaru, ma en iwacho en political blogger, no kata Kitutu Chache South Maidore County mano ma Kisii, kendo gino ma obwogo oganda ahinya. Jale no yud ka ringre ne oliero e kiosk maoro mantiere alwora mar kama odake. Penjo maduong' ma obila odongo penjo mathoth en ni ne onege koso ne odere. No keto mana post mar Facebook kacha seche 10, kaeto bang'e seche 10 bang' kano keto post mare e mbui kacha noyud ka ringre oliero mana e wi kiosk no. En penjo maduong', dipo ni onege kumoro duogo kete kar kacha, nonro koro osechak tim. Mano koro penjo maduong' mobila bende koro penjo, kagiwacho ni jago no yude kiosk kanyo ka ng'ute otwe kod misip, ni mane miwacho ni seche moko nodere. Koro penjo ne ni nodere kende koso ntiere ng'ama ne onege to kawo misip okete ng'ute to kete godo kanyo. Iwacho ni jago ni en jago mosebedo ga ka mbui onenre ahinya kanyo, kowacho ni tok seche 10 ne en kanyo ka en active, to dugo koro ok onenre kanyo. Onowito ngimane, iwacho ni weche mag derruok osebedo ga koloso ahinya wechego malure kod kar chung' od bura mar Kitutu Chache kanyo e. Koro seche moloso weche mag siasa, miwacho ni mulo weche mag siasa gi, bende en japuonj ma odhi opuonjo e high school kanyo e. Koro mano school miluongo ni Chacha Morange High School county mar Migori Cleophas. Koro en japuonj, en jandiko. Koro dibed nang'o nege, dibed nang'o omulo weche mag siasa ma seche moko nitie ng'ama ok neni dhi kode maber kanyo manyakelo nek mare. Koro bilo tim manonro mondo mi oyangane ni to ne obiro nade, en mano kawo ngimane kendo wuon, koso nitiere ng'ama nonege to kawo misip cha to otwe ng'ute. Weche ma kamagi bende osetimre ga. Ng'eni ng'ato kosenego ng'ato koro ikawo mana misip tikete ng'ute mar mondo mi oroch weche mag timo nonro ka mondo mi ofweny nang'o ni nonege. Aya, nonro ne dhi tim kayo makara nyakoro moge jwang' ka owuok kar kae odhi kama chielo ma waranga ne e ite mamoko. Ka ng'erango ite machielo nyakoro moge jwang' ang' ibeda ni kor ng'eyo kanyo ni masiche mag apaya ite mar 10 mipe kanyo. Ng'eranga ni jang'wen mano tho kanyo Tharaka Nithi. Kata kamano odhi ite mar 13 kama ntiere Machinglo, ntiere iwacho ni sirkal chudo e yo machal nade, mano kama ntiere Katuni kama neno kanyo ni this is for you, bill sememiyo jopiny jokato lorore malo e od moro machalo mana magawa. Gini minya neno kar kanyo koro moge jwang' konwa en ang'o mineno kar ka sirkal ero gin gichiemo iye kocha gimetho uma giting'e lwetgi sano dong' nono jopiny imiyo bil. Awoni mano kumoro bende ma idiyo mondo giket cha bil ero
gi print bill to jopiny ero Wanjiku Atieno gini Akinyi gini nitiere oko kanyo te gino mineno mago ikelonwa te gin ka gisedhi benchmarking gidake magawa man gi ndhadhu mamalo ging'ado chiemo mamit gin gi uma kanyo gichuo maber magi bende kaluwore kod wuodhe ma bende osewach ga ni wuodhe ma jotelo wuotho sirikand kaunti wuotho jotij piny owacho wuotho magin be gigo ma okel lokruok e ngima japiny to magi duto tete iduogo ne japiny ni osuru mar japiny ema dhi chulo magi koro ineno kanyo ket pichni mag jopiny mag oganda miwacho ni aslas mago jogo magwonyore kod pado joka kosenyo maber mosechiew maegi obir kaka ne obir kanyono to gidhiro negi bil wasetieko chuluru mano e gima ni kanyo Cleophas Oluoch ni sani gin gigo magitimo ber magiwinjo magiduogonwa piny kae ni mondo mi wachul koro mogi jwang' mano kama gipogore opogore wacho ni kama gibedo kanyo ka girango niere kaka inyalo dhial gik mopogore mantiere kada ni nitie paro moro man piny ka onde kanyo niero nitie weche mag mibadhi miwacho ni ok bi kelo joket mwandu pacho kae sigana ni mondi kae kod jandiko ne gazet ma Daily Nation weche mag bidhruok mag oganda wacho ni bribery won't bring investors mano Kaltum Diguyo ma bende olose wechegi piny Amerika nosechiwo ywak margi kendo giwacho ni piny Kenya ka nitie jogo ma ponono tiyo arietha kod apise magi mar neno ni gik mathoth bende okotimo wacho kanyo mano nitiere judiciary kachiel kod wechegi mag executive wechegi mag mibadhi kama gintiere pacho ka onyalo keto joket mwandu e yo machal nade jandiko no bende ndiko nyaparo chien kanyo jomokalo bende piny mar Amerika nowacho nang'o donjruok weche mag siasa chiwo rak mag piny owacho rocho weche mag dongruok kaachiel kod wechego mag keto mwandu koro jandiko bende wacho nang'o mibadhi mag weche mag jo black karafu mit bilie mano ma ogo tache pacho kae rocho wechego mag keto mwandu magi miyo kata ng'ano mani kod chuny mar kelo mwandu e pacho ka ma dwa keto mwandu koro koketi nikech kobiro seche moko idhi kwae mit bile moro malach to koro koneno to wuoka ma bende osemiyo kembe moko kata joket mwandu bende osedare pacho kae modhi e pinje mag libamba kanyo koro weche mag mibadhi rocho mana weche mag dongruok e pacho kae mano kama gintiere kar kanyo koro moge jwang' e ite mar 14 kanyo wacho ni kawuono e historia nochal nade kaono dwe mar 4 tarik 8 higa mar 2000 kod abich wacho ni Papa John Paul mar 2 ne oiki Manuelo mana kaka ne okwayo tipo mare nitiere kar kanyo kendo mane sigana mantie kanyo momipeke iteno maro mar 14 kachiel koda ka weche mathoth mapo nitiere kar kae iwacho ni e kinde mane nitiere mane kwayo mare mane nitiere mopogore kod joma moko mabende noike mano ka gintiere kanyo e wechegi mag kanisa iwacho ni letter of the day to en mane mae oboke ma ondiko odiochieng' ma kawuono warange yo makare wacho ndio wacho ping pong piny koni bende ang warange ane ka achiel ni gero gin gik magi kawuono oboke kae wacho ni oboke odiochieng' ma kawuono ote en ma orangane mbolea mabandia mabende mantiere kama duong' mane barua maduong' mondiki ng'ano ndiko kaluwore kod wechego mag mbolea manyiwa mane wacho ni ok en mano ma owinjore jopur mano ka otiyo kode bende wacho ni ka gikawe gikete pi to nokobudre ma koro mana kite koro wach mar fertilizer bende ineno ka nonro itimo kanyo oseluong ji e nyim kamiti mondo mi oduok penjo kaluwore kod weche mag fertilizer ma bandiagi koro wach ma kamae bende ineno ka piny owacho kokadho kuom migawo mar pur wacho nang'o ni jogo manonyiewo fertilizer ma kamano ok ne ni gibo duoknegi pesane koro en ni biro migi fertilizer moro manyien wach ma kama Cleophas en wach ma ogodhore wach marach ahinya marocho pur e pacho ka nikech gima lich ahinya wach mar chiemo to koro fertilizer osekel mano mok nyal jiwo pur dong nyiso nang'o piny dhi bedo mana medo bedo kod kech nikech gilak seche gi kwang'iyo kata kaka pur dhi e pacho ka ok en tie yo makare ahinya nyaparo kinde moko machien Cleophas ka niwuok kata ka luok ibiro Nairobi ka kikadho gwenge mag Rift Valley to nineno ka piny ng'ich oduma ne nitie kanyo makare to sani ok nen sani en mana moro miwacho ni kogodo koro piny owacho tim gike yo makare mbolea mabandia mag kitegi ogol oko mi jopiny mbolea makare nyakoro mogo jwang' mana kama gintiere kar ka kisomo buguno mano mar Chinua Achebe kanyo The Merchant gino moyango kar kanyo ni jok matimo ohala machalo kama nikech kanye kama nitie gino miwacho ni
jalo mane nyiewo chuodho to biro uso chuodho ne jopiny Nigeria ka giwuoni chuodho no en mauta mar tedo tedo ni okeno oyo chwat monego mi ng'ama chalo kamae en kawo wiye tinyume chuodho manouso no mondo mi obed puonj kendo obed chwat mager ahinya. Koro ng'ama uso mbolea moting'o lo pacho ka okawa wiye osoye mane mbolea ma bandia mondo anene kamochomo nikech ka ging'ere nyaka rucho manyoro pore mako mbolea ma bandia mano mantie e county ma Bungoma jo kanyo wakoli kane loso kane gimako machalo kama onego rege ten makoro iole puodho kumipuro kech koro en koro bed walo gik makare puodho to miwa kitene moole puodho koro en monego rege to oole puodho nakoro moke jwangi wije kanye yo machal nade. Antie sigana moro madaher ni kika we moka mulo tainya en sigana mantiere e ite mar 39 ang'ene mago aduogo rangi ka yo makare weche mag tuke mabiro kata kamano nitie weche mathoth mantiere kar ka AFC ntiere kar ka koro gin bende giyudo buok mopogore kaluwore kod duoko nitiere tuke miwacho ni ero ang'inegi ane kanyo achiel kachiel mano kotenore kod weche mag tuke mantiere kar kae. Ma en tugo mane otimore odiochieng' manyoro Liverpool kod Manchester United kanowuok amodhi wuond 2-2 omiyo Arsenal thuolo koso en advantage kinde ka gintiere ka Liverpool ni kanyo gi Man City giwere mana gi point achiel mana kama gintie kanyo league kwa sani koro ni ng'iende lig ni ng'iende ni koro liech no bete wiye no rito Manchester United mondo mi okedene magin koro nyogi beta ni kawuono to koro wantie mana bang wantie tok Manchester United mar mondo mi odhi olone gi lweny to ng'ato tuke to Manchester United bende ka Liverpool no serwako bo achiel to ne gitimo mana kinda kaka pile giyudo bepa ariyo to koro kar tieko ka seche mag tieko gi maweche kethre Clovers ma bende mano hinyowa chieng' Chelsea ni wagaga maber ndi monego bed ni wating'o points adek to weche odhi okethre kanyo koro kanyo Manchester ong'iyane ni seche mag tieko gi ang'a timore gini kethre mana iwacho ni yie nimo kadhigo koro mago points auchiel molalala mak nonego bed ni lal nikech game kane Manchester United kata ne bed ni ne gin piny mana to nodhi omako maber to koro sach tieko weche okethore koro Arsenal ni koro ne mor aya nyakoro mo gijwang' wako mathoth oduogo ka mondo miang' warangi ane achiel kachiel. Gazet mar The Standard ang'eni kae welo chiegni chopo kae duto mondo miang' wanegi ane ka achiel kachiel ni kanyo to gidhi e yo machal nade. The Standard kae wacho ni cost of being Kenyan gik mathoth ahinya nitiere kar ka monego bed ni rango nitie documents mopogore mago mag nyuol mag tho bende nitiere kar ka omenda nitiere malo ahinya ma ichiwo kar kanyo ka ite mamalo mogik Raila oyudo jip kara sir kawuok e pinje mantiere West Africa ka ne jatend piny Kenya bende osedhi kono ma oduogo tiende nang'o mano ka wantiere kar kae kaachiel koda ka wechego mag ohala nitiere jonyiepo ma bende koro yangore ka ni oweyo tiyo mana ite mokwongo no kende wiye kanyo ema kwayudo chenro ma opogore mana ka wanyalo yude wanya mana nene mana kaka entiere no mana ka entiere wiye kanyo achiel kachiel mano e hiyo duto mantie kora kanyo ok wadhi yudo thuolo mar nene kata kamano weche thoth ahinya mantie gazet ka mara The Standard wach momako wang'e gazet mar The Standard ponono ka watieko godo nyalo mana miwa kanyo katwa Cleophas wach momako wang'e ni bedo ja Kenya pek ahinya en nengo mapek mar bedo ja Kenya koro kaluwore kod sani wacho nang'o nengo mar yudo obokego mar mondo mi ibed ja Kenya sani koro medre ahinya noneno kanyo mar mondo mi yudo pande pacho kae mano pande mane yudo nono sani koro nyaka ibed kod siling 300 kaka iyude ka diponi opandi nolal ka nyichi olal to kane dhi kanyo tichulo siling 100 mar mondo mi yude sani koro nyaka igol agola siling 1,000 eka yude oboke mar nyuol ma nyichi kawo kod siling 50 kanyo sani koro dhi nyaka siling 200 kanyo Cleophas oboke mar tho be man 50 sani koro bende odhi nyaka ma 200 kidhi timo nonro mar lowo mano miluongo ni land search man en 500 sani koro dhi nyaka 2,000
logbook mano mar gari mane kanolal kata kane dhi replace kanyo to nichiwo 2,500 sani koro nyaka gol 10,000 mano mo iwacho na kanyo no obedo proposed. Driver license bende koro ne en 500 sani koro idwaro ni obed 1,000 kanyo e. Okay, mano mar wuoth mar passport mano mar pages 34 ni chulo kanyo siling 4,500 sani koro dhi nyaka 7,500. Kolal Cleophas Oluoch ni chulo kanyo 12,000 koro sano dhi nyaka 20,000 kanyo. En wach mapek ahinya kaluwore ka bende mede e juogo mag pesa midhi gedgodo ute ma nengogi ni piny ne jopiny kanyo, okumba mar thieth kanyo, juko mar 2.75, weche mathoth kanyo mane piny wacho keto, osuru mabende midwa ni ojuog nyaka we jous alot e bath ndara ka, koro miyo wacho kanyo ni bedo ja Kenya en nengo mapek ahinya mar mondo mi bed ja Kenya. Koro sani opek Cleophas moro mondo mi bed ja Kenya. Koro mago jo amako mathoth pod tie kar ka. Ang'e gazet mar Daily Nation kod mar The Standard isomo kendo bedo kod ng'eyo. Sa osekalo kanyo dakika 13 tok sa achiel mane makelo e giko aduoga kod nonro mag weche mag tuke. Kik dhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanyo kwar mo kiewo nyaka sanko.